kendo thiro dongruok ma pacho ka. Koro nenore ni ngima jopuonjre kod jopuonj owe lwet nono ka koro piny owacho kod kweth mar Azimio bare weche koni gi kocha ewi ng'ama onego kaw ting' mar rito jopuonjre kod skunde e kinde ng'anyo. Ma kaluore kod iro malungo wang' manoba e sikund primar ma Kihumbuini mantiere Kangemi, Nairobi chieng' ng'anyo manoba gi tich adek jumani, ma koro weyo ka jopuonjre moko yudo hinyruok to moko odong' gi buok mapek. Kweth mar Azimio seyo piny owacho kuom rem rito jopuonjre, ka piny owacho to dwaro mondo Azimio chung ng'anyo makelo hinyruok gi kethruok mwandu e pacho ka. Jopuonjre kod jopuonj mag sikund primar ma Kihumbuini pod ni kod buok gi lit kaluore kod iro malungo wang' mano ba e skundno kod koko mar jong'anyo mano timore chieng' tich adek jumani. E samane madonjo e skundni, jopuonjre adek ni ringo gode e od thieth tok lwar ka muchgi ne ng'adore. Kata obedo ni jopuonj ne ok oloso kodwa, maling'ling' wacho ni thoth jopuonjre ka pod ni kod buok sa ma giwinjo koko mar nyamburko kata oganda mathoth. Kuom kwan mar jopuonjre mohewo 2,000, jopuonjre ma kwan gi dirom 500 pok oduogo e skul chakre chieng' tich adek. Jopuonjre 4 sani pod dhi nyime gi yudo thieth e osiptal, kama oting'o 1 manoter kuro chieng' tich adek kod 3 manoter kawuono. Jopuonj 2 bende ni kod lit mar kor kaluore gi iro makech malungo wang' mane giywayo. Riwruok mochung' ne chenro mag nyithindo e piny mangima UNICEF onyiso luoro ewi arita nyithindo e pacho ka wacho ni ng'anyo ok onego chung' chenro mar dongruok mag nyithindo kaka somo kod tugo. Magi timre kinde ma piny owacho kod kweth mar Azimio to medo bare weche ka girito ng'ama biro mbalo wang'e mokwongo ewi ng'anyo madhi nyime e pacho ka. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu osingo rido chenro mag arita ne skunde kokwayo Azimio mondo chung' ng'anyo. The tear gas canister that was roped did not actually drop in the school compound. It dropped outside the school compound, but some mischievous guy took it up and threw the canister in the school compound. So we are really sorry for what happened, and we are making an appeal to our brothers and sisters who are organizing this to desist from this kind of behavior, because really whatever issues we have, we can be able to resolve the issues in a much more amicable manner than resorting into maandamano. Motelo ne limbe mar Machogu, jotend Azimio kotelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna nochopo e skundni. Jotelo go kwedo timno ka gidwaro mondo obila manobayo irono okawne okang' mager mar chik. Sisi we condemn it, na tunasema wanatakana wachue hata watoto wao wako hapa. Hata kama si mtoto wake, mbengine mtoto mwenye anajua ako hapa. We don't want to scare our children. Hatutaki kuharibia watu maisha yao. Na sisi kwa niaba ya timu ya Azimio nzima na Wakenya wenye wako na nia nzuri kwa Wakenya wenzao, tunasema tuna condemn, na tunataka kusema watoto wetu wale mliathirika, sisi tunaombea afueni haraka na musiokope, mkuje mrudi shuleni. Sawa sawa. Kakoro Azimio luongo ng'anyo mar ndalo 3 chakre juma manyien. Koro nyiso ni ngima jopuonjre owe lwet nono ne masira mora manyalo biro muoch e kinde ng'anyogo.